LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakuramugi iwango lewni anano ka gichoko law ka giwango ma serious and meny kocha aya wadhi kama indi Nyakuramugi wuok mos achiel mondo mi bende ine kaka chalo adwani wan joma korge leto nikech ang'wa nyalo poka wadonje me olal watim wuok ka chieng' pod rieny. Aneno ka dhano ni jowango Jakamera kamera in kanya yawa koso ya kamera yawa Jakamera an but tent ka
comrade wuoyo yawa dongna wuoyo iti okiwinja kwan dongna wuoyo microphone aya bi wagi gine bi e bath weche mopondo weche mopandi inyenyo e lela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigand joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyakromogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo e lela kendo wan kaendi akeni ja kamera nyalo zoom out mondo ginena ne kanyo no endo kaka en keti ane wide mondo mi bende gibed ka ginena achiel kachiel kako chalo gineno to chalo nade kanyo no endo wan ka iluongo ni KICC kaka inyalo neno Nyakromogi kendo aneno ka dhano ringo ka chal ni jatelo sedonjo iluongo ni Okech Sala inyalo menyo negi kacha Nyakromogi ja kamera mondo mi gine achiel kachiel wan ka kendo jose chako donjo inyalo neno nyi Onyango iluongo ni Onyi Tibim no bende donjo kanyo no endo mago jok ma bende omako serikal matek kabisa Nyakromogi and ambe an ka ji nochako bet ka chon kabisa kotenore gi luong mono iluongo ne migosi kata Okech Sala Honorable Okech Sala kanyo no endo no luongo godo iluongo ni comrades to kata kamano wambi koro wan comrades Nyakromogi ka opong ma serious inyalo neno kacha chendo ji donjo kachiel achiel kendo adwa na teri kacha chendo mondo mi bende wane gik ma timore yol kumoro mora ka endi nikech wan kaka LTN Luo Trending Nation wachungi okang' manyime mar tango ni gimoro mora matimore piny Luo kaendi kaka gitimore kuma gitimore ng'amo timogi achiel kachiel inyalo neno ka kawuono ji opong' sana kendo ji osechako donjo ang' na kwa ja kamera mondo mi bende okeli ka wane achiel kachiel kako timore ka Nyakromogi mondo mi bende wawinje ne to chalo nade kanyo no endo nikech ing'eyo ni kose ne Okech Sala to dhano rito milion koro ji rito milion ka Nyakromogi mana jok mani oko nitie jok ma bende pod timo shughuli achiel ariyo adek nitie jok ma timo shughuli achiel ariyo adek ka rito go jatelo en Nyakromogi medikete mana ka iwinja ne to chalo nade kawuono en event mar comrades and wagomb neno ni to events mar comrade ni dhi chalo nade Nyakromogi jok machalo kaka MC Dope Kid, Ajwang Junior and other Luo celebrities have also joined here and we believe that we are going to update you as everything is going so aneno ka juice chako donjo kacha Nyakromogi kendo go koko we wadhi ane e hall mondo mi wang'e ni to ang'o matimore kanyo no endo we wakunga keti mbui ikungi wo iyuda iti one sawa
Chori gi mbele matin mondo jogo kal. Yes, nyakoromogi kaka nakoni ne wan kaendi iluongo ni KICC. Wan kaendi gi one of the comrades. To gi second of the comrades kasto wan gi third gi fourth. Jogi bo bira kamano nyakoromogi kaka neno kani endi. And wan kodgi ka mokwongo adwa ni ikuong full nying fulru ne jo kanyanam mabende neno wasani kore kwadhi mbele. Ya ginyinga iluonga ni Siare Valentine. Nasomo school mar Kabete National Polytechnic. Ne ja tadia. To gisani no wabiro mondo wachope e romo mane salolos noa e KICC ka. Okay. Ini somango mbalariany. Atimo course miluongo ni Information Science in Diploma. Actually I'm in my third year. Okay. Yeah. Where kunga winji be nyawadu konwa ni teli luonga ni nga. Okay, ginyinga niluonga ni George Griffin. Nasomo University of Nairobi, Kikuyu campus, atimo Bachelor of Arts Education. Kenda atimo combination mar Kiswahili kod Geography. Okay. Yeah. Aneno ka jiringa kene jatelo sebiro but mana kadanga penju machuok expectations uchalo nade gimomiyo koro nwarado kaendi. Expectation wa nyaka bed high nikech gisani oyudo ka jomatindo gidonje timbe magalagala mamaundu to koro kolosromo kamoro kama inyalo wuoye kodwa mondo inyisowa mambo neno ka wambe koro wadhi bedo gi gombo mondo wachop kuma owadwa sala osachope no wambo wacho mana ne embe no chako mana kuma wachake ni koro onge manyalo tam wachopo kuma entiere no. Be en adier ni ubiro ka mondo mi iwinj puonj koso ji ubiro kawo milion? Mano be timore, nitie joma biro ka ji biro gi paro mopogore, nitie joma biro kawo millions, nitie joma biro be kawo puonj matin. Koro gimoro to nyaka ng'iyago koro. Okay. Aneno ka wan go wadwa imbe wachne aneno ka jatelo osebiro kae chaenda aneno ka chal ni odonjo nikech aneno ka ji chapni kanyo nendo. Expectation mari en ang'o? Okay, an expectation mara mokwongo gimomiyo nabiro ka en mondo mi watiegre kaka nyithindo mapod somo kendo mong'eyo gima wadwaro mbele kanyo. Okay. Koro gisani to ntiere kaka ji bobiro gi paro mopogore nikech kane waneno kane wadonjo ka ntiere jok modonjo ka gi dhao. Koro nitiere jok mabo biro gi paro mar yudo pesa midwa chiw but giwambe wantiere kae mondo wadwaro double chance. Ok dang wawach ni wambo kwa biro mar pesa, wadwaro double chance to wadwaro tiegruok be midhi chiw ka. Okay. Kadang apenju unji ari unjo comrade iwacho ni kuma comrades nitiere timbe uricho kabisa kendo kata kopone ng'ama nyako koponi ati dwaro kata mana hera tinyalo donjo gi thuon koko mi to koponi ati simba moro inene inyalo kawo gi thuon. Un kaka comrades kawuono upango mar ne koponi nyako moro ber kaka mochung' sane mochung' butwa ne inyalo donjo kuome gi thuon kaka iwacho ni koso en ang'o mamiyo nying comrades richo? Nying comrades richo to but ok gite ntiere achiel kuom iwacho ni kudni achiel ema toyo ring'o. Koro inyalo yudo achiel kende ma notimo makosa koro ema ji koro kawo ne comrades te timbe gi richo lakini ok en kamano nikech ng'ato wawacho kaka an kadwaro nyako to nyaka ng'e best way ma nyalo approach go ok dang adhi na approach ga ng'enge ok kony sani. Manyiso ni in ok inyal donjo e gir ng'ato koko gi ok anyal donjo gi ng'ato kamano. To ere kaka koro ubro change story ni mondo mi ji okaw ni comrades ok gin joma richo, comrades gin joma becho, ok gin jok mago ji mamecho, gin joma somo. Koro an gima nya wacho gi oko kaka ji ong'eyo ni comrades gin jok manigi paro mayore but kaka nyane ananene paro ma ng'ato nitiere go luwore gi mindset ma ng'ato wuok go kuma background ma ng'ato oyae. How someone was brought up. How someone was brought up actually. Okay. Yeah. So iyudo ka nitiere ng'ato manigi strong spiritual background, ng'ato kan kama mama wa en ng'at malemo ahinya. Koro mama med lemo ne comrades, med lemo ne. Koro kuom mano ambe adonge environment ma weche mang'eny thumbe miwinje e compound gin mana kwaya. Mama wa en ja SDA motegno. Okay. Koro kata ambe anja SDA kendo kata skulu kwe pod an gi cheo e SDA ka. Okay. Aneno ka jatelo sebiro ji opong'e kae chaendo mapiyo kapok watieko. One term koso two term? No, very fast. One political ground. Penjuno en tricky. En tricky matin lakini according to him one term two term. Gisani pod piny chon ok do wanya wacho ni one term kata two term.
pod wakia kuma piny ochomo. Ni penjo matin ni nyini sweat. Wacha ni one time kata two time body ni sweat. Gini penjo no nyaki sweat ne nikech nyaka kori padriyo. Kaluwore gi kawang'iyo chien kae, gigo mwasabedo kwa kale, koro nyaka ng'isi future. Ng'isi ne en one time kata two time. Koro kanyo kanyalo wacho ti kuma na gi wi. Kaluwore gi sida misa kale. Mano kimano wacha ni mano one time. En one time. Erokamano, we wadwaro gi jatelo kacha ng'eni pod wamakre uru nyikora mogo. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo lela. Koro sama ngisedhi donje wifi mar mbalariany. Donje online kanyi manya LTN. Okay. Erokamano. Jatelo cho menya kako dhi. Ne igonya ko ni picha. Look. Kuma si mane wakwale. Maber. Ogudu na mbiketo. Ok, ako gimachielo. Koso go gimachielo. Mano Samson. Mabeger. Ere go okaneni ting badi malo monda neni koponi winja Rose. Koponi winja Rose ir kanye. Tingani badi neni. Nyakora mogi kaka neno kani endi. Wasedonjo ka achiel kachiel kende jatelo. Akiane nyalo neno jatelo kanyo no endo. Ja kamera kene nyalo tang'e. Nyakora mogi mane iluongo ne Okech Sala kaka nyalo neno kanyo endo. Ikele achiel kachiel kendo inyalo neno kanyo kaka chuo orite kanyo. Wadwa ni be wamake achiel kachiel kaka odonjo mondo mi bende wanena ne kanyo endo. Ineno kanyo endo. Kendo nyalo neno gala moro ma bende osebiro mang'eny sana. No wach ni comrades dwa winjo maber Nyakora mogi. Wan ka wariti achiel kachiel mondo mi bende wane wan gi geno ni comrade dhi winjo maber. Gi pong'o dho gari kacha. Item gol ji kachiel mondo mi bende oyud kako kalo no endo Nyakora mogi. Ma luwore gi namba ma bende obiro. Namba ng'eny sana. Sedonjo kanyo no nitie jok mono odonjo kae chakre saa 8. Ji osepong'o ol kacha na endo mosemako kar bet. Wan bende pod wan kaendi irwake achiel kachiel mondo wane kako timore Nyakora mogi. Pod en LTN Luo Trending Nation. Ende ja kamera pod inyalo tang'o negi dhano kata mana yo hall kone kaka chalo. Sama jatelo pod donjo kanyo no endo. Inene dho gari kacha Nyakora mogi. Ji osebiro mang'eny sana kendo itemo mondo gagi gi chien mondo jatelo yud kaka lor opong' sana makata kaka jatelo lor onge Nyakora mogi. And apani ma indi be nyiso level marwa mar unemployment momiyo bende koro ji obuore kama makata kaka jatelo lor onge Nyakora mogi. Poli keli nigo achiel kachiel. Machi luongo ne Nyakora mogi kaka neno kanyo no endo. Ji oseringo ma bende odonjo ot kanyo. Jok ma bende ji oseringo modonjo ot kanyo Nyakora mogi. Wadwa ni ka okuongo kwe mondo mi wateri ot kachiel ne kako chalo. Jok moko be pod odong' ka ni oko ma is stranded. Aneno ka koko wuok kacha kendo chalni kacho pong' koro ichwado jomoko kacha. Apani nyalo ng'iyo. Inyalo neno gi kanyo Nyakora mogi kaka chalo. Chalni ka liet sana. Comrade dhi matek. Comrade ok dwa wene jatelo thuolo. Endo miyo vurugo wuok kacha ma serious Nyakora mogi. Ka ochalo kuma nigi tension sana nikech comrade dhi matek sana.
Wan ka iluongo ni Savo Ballroom Nyakwaramogi, lakini Nyakwaramogi bwana chak dio gino Nyakwaramogi ji odonjo kama opogore kaka nwakone obina osedonjo epa ni nyalo neno kacha chaendo iluongo ni Oga Obina. Oga Obina donjo kanya pa ni nyalo nene kanyo mabende MC of the day. Wadwa winja ne? Wadwa ni be wamose wawinje ni to chalo nade iluongo ni Oga Obina osedonjo kanyo, nyalo neno kanyo no endo. Mano MC of the day, Oga mwenyewe, among other artists kumoting'o Dos Jasoba be aneno ka gige ne donjo kanyo no endo. But ikona ni nitiere artist mopogore ma bende ang' ne perform ka gotieno machalo kaka Prince Inda. Peleke akina Majembe. Odo akina Majembe kina In the gong. Mheshimiwa Uketi Sallah amepangia kombe sherehe. Amesema kila mtu akuje afurahie. Anapanga wale mashabiki tutawafanya wainue. Ndio. Makofi kwake. Haya, tuanze na national anthem tafadhali. Asante sana. Allow me to start by appreciating the universities that are present here today. JKUAT, we kofia JKUAT.
work with Honorable Ken Salah. Nianze na our youth patron, kijana wetu wa nguvu, our champion Kasmuel Makoure, tumpigie makofi akija kutusalimia. Tunakaribisha Kasmuel Makoure DJ. Kasmuel, karibu. Asante sana Umoshi wana. Thank you. Baba Yona mwenyewe amje tusalimie. Thank you. Comrades power. Comrades ria. Comrades wisdom. Comrades, say yes, comrades. The magic of human achievement gives an irrefutable proof that as soon as the nationalism of any country is awakened amongst the youth, it becomes the vanguard against impunity. Honorable Ken Salah has felt and has ideologized and have come to the conclusion that comrades also need to be part of leadership of this country. And that's why we are here today. So the initiative of Leader Comrades is a youth-centered program. This is just the launch, and we appreciate Honorable Ken Salah for thinking about the comrades. So, up here, I will welcome back our MC, Oga Obina, DJ. Congress power. Congress power. Sijaona juu ibada Almost Jakababa kwa 1 hour. Sasa inaitwa almost Jakababa 1 million. Nikiwa na pesa la ilichange na inaitwa almost Jakababa 1 million. So mimi pia sinaweza mimi youth. Sasa mimi youth. Sasa mimi youth. So asante sana makombe tunapenda kutulia odi. Sijasikia odi. Odi. Asante sana tutaongea mataifa. Nipe kitu. Nyakwaromogi kama kako chale nyalo neno kanyo noendo. Jini kama opogore Salah osedonjo macho moswana endo ga Obina man kacha cha endo jipone kama opogore Nyakwaromogi. And wadwa nena ne matokeo chalo nade. Inyalo menyo negi Nyakwara ja kamera kaka VIP chalo zoom out mondo gine kaka VIP chalo kaendi jok mobede kombe marochere inyalo tango negi achiel pod warito kaka program dhi mbele. Meanwhile medikete mana ka iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande
inyenyo lela jok thumbe osedonjo ka mopogore opogore mano kumoting'o dos jasoba aneno ka wan gi dop ked kaendi maber sani waketo list mag jothum wan kaendi gi Osogo Winyo matopo kodonjo lakini okona ni dhi bete winjo ka okona ka chanya kane wan gi jok machalo kaka Prince Inda Janabi kuma bende wachechine ka Prince Inda nitie to kare dobed ni en budho manyalo dhi nyaka sama late kabisa. Kata kamano nyakwa mogi ne wan oko kacha to aneno ka tension to ng'eny ahinya kuma bende pod wadhi yerne comrade ang' ne kete kwe adier ang' wanene kaka odhi. Meanwhile security to pod ni ka manoma kabisa kendo security obedo tight sana kaka nyalo neno kanyo no nyakwa mogi. Ang' notang' ni jogi kaka biro achiel kachiel ne wan gi naneno kacha endo ka wan gi waiting room kacha naseneno kantie wasani manodonjo we okungo winji kaka Omosh wuoyo nyakwa mtu wa ODM na hapa ODM mambo ni mingi na vijana wamewachwa nje kwa miaka mingi, lakini tukapata tu mtu from nowhere Okech Sala ameamua kusimama na hii party yetu ya ODM, lakini tunasema party leader yetu ni nani? Sio Mosi alisema party leader ni nani? Sio Mosi alisema party leader ni nani? Ati Oburu. Huyo ndio youth leader yetu, na hapo ndio Raila Amolo Odinga alituacha. Hapo ni tuta na mtu asikupiga hapa anakuambia uende wata hawana pesa, hawana agenda. Sasa angalia wewe 1,000 na 1 million. So angalia maandamano na maendeleo. Hizo ni vitu mbili tofauti. Lakini turudi kwa barabara. Ama mayuth mbona turudi kwa barabara? Mbona turudi kwa barabara? Wangapi wamesema turudi maandamano ndio mkubwa? Wangapi wamesema turudi maandamano ndio mkubwa kwa fulani? Si ni maendeleo. So maendeleo tunafanya na Sala. Na Sala ameamua Kiswahili kuinua mayuth. Na hata mimi kwa moja kama wana wa utaniona kila mahali. Okay. So tunaangalia mavijana na tunainua mavijana. I think mimi kwa moja kama wana hawa natembea kila mahali. Nikaambia majamaa, mimi pia nilikuwa tu mtu nobody tu. Nilikuwa tu mtu hivi tu. Lakini saa hii kwa mkono wa Okech Sala, kwa mkono wa ODM, kusikwa mimi nimesikwa, kupigwa nimepigwa. So hakuna haja ati mimi niende maandamano. Hapana, hiyo nimekataa. Kwanza angalia maisha yako. Mtu anakuambia uende maandamano, ungerudi chini ya endi. Kukari. Anakuambia chukua 200. Uende maandamano. Tumesema tuende maandamano. Ama mtaenda maandamano. So nataka tufanye hivi mayouth. Nataka tufanye hivi. Tunataka tuungane. Watu 10 kwa group za watu 10. Kwa hizo group za watu 10, hii tunaanza na Nairobi mzima, kati ziko Okech Sala. Kwa watu 10 bana wewe, hii tunasema hapa ni muhimu kusema hiyo tunapiga neno. Nasema hivi, muungano watu 10, mayouth. Tunaanza na Nairobi, already tulikuwa tumeanza. Kuna pikipiki yenye tunapeana. Tunataka tuinue youth. Hatufanye bure. So tunainua mayouth. So kwa party ya ODM tumelala miaka mingi. Hatujasaidika. Lakini mzee ameamua kusimama na sisi. So sisi ndio tulikuwa kwa party ya ODM. Asanteni sana.
Nyakoromogi mano mojwanawa mabende oleronwa kanyo ni kijende omakre gibede group moting'o ji 10 kuma bende apikni nitiere mibro mege kanyo no endo mano kotenore gi kaka no mojwanawa wacho kasto be otemo wacho kacha kokwero ji ni sani to kwachak wadoge ndara bende gima chaka yudo kowacho kacha ni jotelo setiyo kodwa marach jotelo tiyo kodwa marach kumineno ni ioro vijana. Sasa pia tuko na kijana moja barobaro, kijana moja fire, alikuwa kwa leadership ya Sodu. Nataka kuja wasalimie kidogo. Ben Sirkal mazee, ingia jamaa, ingia wakishi. Comrade, since Baba Raila Amolo Odinga left us, this is the first day we are having a meeting as comrades. And I want all the comrades to stand up and to remove the kofia in honor of Raila Amolo Odinga. Kanyo kore kodonyo, yani kaka na wuoyo maliko. Kamera no kodhiye. Etie? Nyakoromogi no liet chien kanyo endo akane no tim comrades nade. Comrades ogo koko sana. Akia gimono jama cha timo comrades Nyakoromogi. Ochuno mondo ket thum at least oduok pressure piny matin. Ji ok dwa ka Samuel Nyakoromogi. Ji ok dwa Nyakoromogi no luong ka Samuel. Kare ka Samuel bueno se chwanyo ka jodi e vyao. Solomon Okech, hebu kuja kidogo bwana. Kuja uongee na watu wako kidogo. Huyu pia ni comrade. Solomon yuko wapi? Man Solo. Solo, kuja jamani uongee na watu wako kidogo. Mane luongo ni Solomon Okech Nyakoromogi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Okech Solomon Aira.
mimi ndio leo through the sponsorship of our only honorable Okech Salah. Sema Salah! Sema Salah! Sema Salah! With Salah today, yes, with Salah today, comrades will not only eat chicken, but will eat chicken with nyama choma na kitu kingine juu. Comrades power! Comrades power! Wati tutam. Amunipe mkono comrades tutam. Manilungo ni uoni nyota. Asanteni. Sasa nataka kuongea kwa Kizungu kwa dakika kidogo tu. Nataka niongee kwa Kizungu. This was an event for comrades, and because we are comrades, I will give Jaban Oyoka Sam awasalimie. Mimi kama chairman, it is my duty to empower fellow youth. Comrades power! Comrades power! I will give Jaban Kasam Oyo 2 minutes. Microphone ya chair sasa hivi. Comrades power! Comrades power! Comrades fever! I want to tell you I'm Jevin Oyoka Sam, the Dean of Comrades. Ladies and Sir, comrades wamekaa sana na comrades wamekungoja. Huyo ni Kasam. Comrades power! Comrades rear! Comrades fever! Sir, there are only 2 languages that a comrade understands. Transaction. Sir, now that comrades have waited for you, we want to make sure that each and every comrade gets lunch and transport to take you home. Comrade wisdom! Comrade wisdom! And as I finish, ladies and gentlemen, in a minute, I really wanted the chairman to get this. Manilungo ni Kasam Nyakaramogi mabende wacho kacha ni en chairperson, en chairman maga to tell us Nyakaramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Lunch is already here. As I finish, I wanted to say, sir, we are humbly pleading with you that out of the 300 billion that is going to be gotten from selling Safaricom shares and the privatization of Kenya Pipeline, utuambie sisi kama comrades, tuko na pesa ngapi ya capitation out of the 300 billion. Na ya mwisho kabisa, ndio comrades wa support serikali, venye sisi tunasapoti serikali. Tunataka out of the 300 billion, hatutaki tuongezewe help, tupewe capitation out of the 300 billion. Comrades power! Comrades power! Ladies and gentlemen, tumemaliza. Hii mambo yetu ya capitation tuangalilie. Lotuete karibu uongea na watu wako. Wewe ni mtu ya area pia. Asante. Karamogi mago pur comrades apani winjo kabisa kaka
Kasamu wuoyo kanyo noendo. ODM power, Salah power. My name is Steve Lochuyetek from South Kasipul Ward and incoming MCA, South Kasipul Ward. Currently a student at Kenyatta University and the Comrades President. No, I'm here for a very noble task. Comrades power! Comrades power! Nataka mheshimiwa nisikize, solo relax tu. Haya. Hello? Hello? Nataka chairman anisikize. Haya. Konjeta na wiki, ada watu point. Haya. Adwanga ndiko kingo, jaoko. Nataka usikize vizuri. Comrades viva! Comrades viva! Venye my friend Kasama shasema, comrades wanaelewa transa. Mr. Sala. Sikiza hizi vizuri. Our comrades, they are from different universities. They have representatives. In that committee that organized this event, we were sidelined. Currently, the most influential student in Kenya. I was never in this committee. Why are they sidelining us each and every time? Number two, iliandikwa pale vizuri. Tukitoka hapa, comrade wanasikia fiti na saa. It is almost 6. Hatujaangalia hata venye hali inaenda. So my plea is, nasema hivi. Comrades hello. Salah, mimi nasema hivi. Comrades, mimi nasema hivi. Haya. Salah, mimi nasema hivi. Hello. Mheshimiwa utanisikiza. Mimi nasema hivi. Mani luongo ni Lochuyetek Nyakwaramogi mabende wacho ni nyaka ne gibi ka onge gimoro maber ma giseneno kata nondiki ni comrades dhi winjo maber. Nasema hivi. Hello. Personally, I took transport. Personally, through the courtesy of Nyawanaya. Nisikize. Comrades, nasema hivi, niko hapa kutetea haki yenu. Nataka baada ya hapa, kila comrade atoke hapa na haki yake itapewa na Yesu Kristo. Sala, Beramu na Mungu. Comrades. Mani luongo ni Lochuyetek kuma bende. Comrades. Ochune ne nyaka okel Sala. My last point, comrades hello, during, on 15th of November, during our ODM at 20, under our party chairperson, Gladys Atieno Nyasuna Wanga, I was congratulated. Nasema hivi, hatuna kubali katelizu. Nasema hivi, on 15th of November last year, Mani luongo ni Lochuyetek celebration under our patronage and the chairperson Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Zoom Lochuyetek To be the ODM Students Front chairperson. Comrades power. Hakuna venye event kubwa hivi inaweza organiziwa na sisi comrades tunasaidiliwa, we are being sidelined each and every time. Salah, you have to know, for your information, we have been fighting elders ever since. They are all students who are masquerading among our comrades here. Wanafanya ukatelism na wanafanya this coming people. These are the true comrades. Kawa the true comrades. Wape pesa, tutawarepresent na tuwagawie pesa kila nyumbani. Iwinjo Nyakwaramogi Lochuyetek owacho ni nowegi aside gima de ginyalo timo. Nafurahi sana kwa wanafunzi waliofika hapa leo, na kuna wale wanakililia ya kwamba waliwekwa pembeni.
walete hii timu wenye weko pembeni wakuwa katika ile timu nyingine pamoja. Kuna komiti ya vijana walosimamia hii kitu, watapatia comrades lunch yao. Amtaki. Sasa na ngojeni Nyakoromogi ka makoro wach bede mapek kumakoro pesa do wuok niendi. Wacho ni ok onego bed ni ok onego bed ni pesa imiyo komiti, nitie joma dwaro nomigi pesa kendgi. Koro kaendi iluongo ni kizungumkuti, kuma bende comrades dwaro nomigi pesa direct e lwetgi kanyo. Nyakoromogi gidagi ma giumo igi piny ni jok ma iketo ni miyogi pesa. Nyakoromogi kuna vijana wa komiti yenu kai makoro pek Nyakoromogi walowapaga ji odagi ni komiti ok migi pesa. Gidwaro ni pesa gikaw direct. Jakamera nyalo tango ne kaka gidagi chien kae chendo. Okay, sasa nimeelewa. Hamuamini wale watu waloko hapo. Sasa mimi mwenyewe nikapanga comrades. Nyakoromogi okay, sala osewacho ni en modwa pingo kende. Wale waloko hapa hawaamini komiti. Sasa mimi mwenyewe nitapanga comrades. Comrades power! Comrades power! Sitapatia mzigo wenu wale watu wa komiti. Nitawapanga mwenyewe. Oseyie ni comrade idhi mi pesa kendgi Nyakoromogi en mor mogundho ka. Ji nok dwar ni comrades wasikie vizuri. Na kisha tutakuja kufanya mkutano in future, mkuu watu wanaweza wakawa represent ninyi wenye mtakubaliana nao wote. Comrades power, nitamwalika Jaoko Oburu aongee na mimi, lakini kwa upande wa mipango niko na nyinyi hapa sasa. Mimi nitawapanga mwenyewe. Wacha Jaoko Oburu aongee, alafu nitaongea, alafu ngoma ikianza nipange comrades. maniluongo ni Okech Sala ma bende osewacho kacha ni en makoro pango ji Nyakoromogi. Gisani koro kumochope wadwa ni wariti mondo wanene Jaoko Oburu ma bende en wuod Oburu kanyo no endo. Nyakoromogi wadwa winjo ne to en to chalo nade. Pod wan kaka KICC Nyakoromogi kaka ineno ka niendi aromo gi dhano ka turi ma bende wacho ne Omari ni lal kanye bwana, LTN odhi olal sana. Endamba kono gene ne antiere programs achiel ariyo adek kanyo masebedo kariembo. And sani koro wakete direct Nyakoromogi nyalo nene achiel kachiel kanyo no endo. Kuma koro wachope ne makoro irwako no maniluongo ne Jaoko Oburu. Jaoko Oburu en wuod Oburu. En wuod Oburu Nyakoromogi. Wadwa winjo nene to en wacho nang'o kanyo Nyakoromogi. Hapa ni weche ma Okech Sala wacho kanyo bi winjo. Kama duong' mang'eny dhano we okongo winjo nene to Jaoko to wacho nang'o kanyo Nyakoromogi. Jakamera ng'ene ng'iyo sound ka odonjo maber. Kik bed ni wawuoyo to wawuoyo. Adwa ni sama wacho kama to jopiny winja makare. Mano Jaoko Oburu Nyakoromogi kaka neno ka gima miya wari en kaneno kaka stage osechako chalo. Ji nok donje koro neno ka ji osedonjo kacha makoro pong' sana. We winja ni Jaoko wacho nang'o kanyo.
nimeleta salamu nyingi kutoka hapo Kuru kwa baba Oburu Oginga. Mmepokea? Nyakaramogi jao kowuoyo to ji go koko kacha ne gin gidwaro babu. Giwacho ni babu akene ja kamera nyalo tango ni kanyo no endo. Gin giwacho ni gidwa babu Owino. Aneno ka microphone mar jao kosedhi kanyo nyakwara. Comrades tiyo go tek sana, gin gituo ni gidwaro babu Owino, koro kigone alot gin gigo babu. Aneno ka gisedonjo nyaka e stage kacha cha Nyakaramogi. Hapa ni gini de olos maber, rita makare do kete stage, de gik moko ber. Ja kamera keni be in sawa? Watu tafadhali situshuke kwa stage amini, tushuke kwa stage amani. Security comrades jamani, tushuke kwa stage mazee. Nyakaramogi aneno ka stage okethore sana. Ja kamera nyalo chorori chien matin, kech aneno ka dhao osewuok gi stage kocha. Maka chien kono. Watu washuke kwa stage. Tange stage kone kaka chalo Nyakaramogi osemoke kendo koto liet. Aneno ka dhao osechakore stage kone kendo liet sana. Kidogo mazee. Weka mawe. Chude. Aneno ka nyaka security mar Oga Obinna osechorore machiegni, nyiso ne ok ober ahinya. Aneno ka dhao tendore kacha chamara tari. Kwa stage perform lakini nataka nilete calligraph kidogo. Kwa stage lakini jamani. Nyakaramogi oteke stage ka. Oteke stage ka sana Nyakaramogi, ing'ang'e comrades. Gidwaro dao, gidwaro pesa. Hapa ni organizers according to me de gitero gini e pap. Ja kamera maka gini gika kanyo liet matin chori gi chien anyalo poka lens obedo mabor kodi. Aya stage osechakore oliet beda gi kama okethre kao bag cha. Okin in mak kamera. Osekethore Nyakaramogi. Inyalo neno kako chalo Nyakaramogi. Dhao dikore kacha ma deber ni anyalo tango ni dinene maber. Akene ja kamera inyalo zoom toke kacha urugo. Otek Nyakaramogi kaka neno kanyo no endo. Awinja ne ka comrade wadge stage okethore Nyakaramogi. Obinna tangi ngimane kama ochungi oneno kok ber Nyakaramogi ajwang'o bolo mic ne. Oga Obinna tiene chwado ji toke ka ching mane ta ji gore toke kacha manoma tape ji gore kuma jatelo nitie ya
En dhao but jatelo ma serious. Madhano gore manoma. Dhano gore manoma Nyakuramogi. Nyakuramogi pod chenro chung nikech stage jidhawe makoro onge kaka jitim. Jidhawe motamore gi nono Nyakuramogi apani nyalo neno chien kacha kakori dhiro ji ma serious. En dhao okech sala oselor kanyo endo aneno ka dhano luwe and walamo Nyasaye ne kik obed marach kech dhano gore ka Nyakuramogi osekethore Nyakuramogi. En dhao koro jila okech sala okethore ji wuok oko kacha chendo osechiele kanyo. Ineno ka stage odong' nono Nyakuramogi. Comrades oketho gini. Comrades oseketho gini. And manyiso ni kata wan koro nyaka watang' nikech ka comrades gimono dwaro sebae depo ka kamere makoro dhego ne ogaw bina zoom no ogaw bina matin no ogaw bina ngene to be piny ber ogaw bina modong' e stage kacha Nyakuramogi ogaw ogaw bina modong' e stage kacha but pod ji wero Babu Owino de bika apani to save the situation but kata kamano aneno ka nyaka jo press beno chalni ma koro event ma okethore kaluwore gi kaka koro ka chalo Nyakuramogi. Neno ka jo press beno ineno kanyo no endo. Aya ogaw bina be koro ji oluoro apani ji dwa daso matin. Ogaw bina be chowuok ji wuok gogaw bina apani neno ka kodhe kanyo no endo. Tangi stage kaka chalo inyalo neno stage kaka chalo no endo Nyakuramogi. Ja kamera wedhi mabor maka ga kanyo pod ok ober ahinya. Inyalo poka ire makoro gilal gi kamera mari magedhego kabisa. Nyakuramogi kama kako chalo and ji nopong'o kech kacha endo mane kata tho ne nyalo wuok e Nyakuramogi. Mane momiyo ineno ka stage koro dong' maler kamano. Ji odhi ka okech wuok and wakia mpango ma en go maybe odhi tenore gi committee mana kaka nosepangi mondo ensure ni comrades oyudo gimoro ochame gimoro achiel ariyo adek kanyo Nyakuramogi. Wan kama tin wadwa neno ni chalo nade nikech kata oko pod liet sana. Wakia ni dhi chalo nade. Apani ja kamera nyalo tang'oni kaka people are really stranded. They've remained there gipenjo ne to what is the next step. Kata kamano Nyakuramogi bathe koni to pod gige thum tipango. Inyalo neno kaka itweyo bunde gik moko dhi mbele ji pengo kanyo nendo nyiso ni events magotieno to samoro wakia kaka dhi chalo to wan gi geno ni samoro event magotieno to pod nyalo dhi mbele Nyakuramogi. Maendi pod en LTN Luo Trending Nation team kete mana ka mondo wanene kaka chalo pok wawuok oko mondo mibe wanene to oko to chalo nade. Akia ni ja kamera ineno nang'o wanyalo wuok oko gi sani koso pod oliet watim rito kwe. Ing'eni samoro wanyalo rito no kwe to kare kamare ka komero kethore kata wanyalo dhi chon kapok okethore. Akia ni nyalo neno nang'o kanyo no endo.
ne ng'ama kore teko oko kanyo, ringuru ugolwa ot ka nikech wan to koro chunywa chandore. Chunywa chandore Nyakwara Mogi. Apani nyalo neno kaka chalo. Inyalo neno kaka chalo Nyakwara Mogi. Wasani mono wan go machalo kaka Dope Kid pod nika. Bende ochiwo namba ne clients achiel ariyo adek kanyo no endo. Ing'eni jok mang'eny be nobiro kamano nikech Dope Kid ne gidwa winjo thumb Dope Kid ni to chalo nade. Kata kamano ero okethore ka Dope Kid pok perform. Okethore ka Dope Kid pok perform. We wawinja nene to owacho nang'o kanyo endo Nyakwara Mogi. Adopo chal nade? Omari. Ing'eni nitie jok mang'eny mawinjo ni nobiro event ni nikech in. To koro gibedo disappointed nikech koro to chal ka gima ok idhi perform. No send me a deposit. No send me a deposit. By the way, event makawuono ni neno ka chalo nade anyway? It was good at first. And now mambo imechemka. To bibiro gi security ni nikech ng'eni anta winjo ka kora se sweat. An chunya ridni chunya to ridni but ni Mungu. be wagene e thum moro mar event ni koso ok idhi loso nwa thum. Nimeenda KICC, okay? Nimeenda KICC. Watu wakaanza hivyo vizuri. Aki comrade mumeharibu peke yenu, hata ile chakula hamna. In kaka Dope Kid, ineno ni gini no ningo bed organized nang'o mane dhi meke obed a successful event? Mokwongo ok an professional ahinya events ok aneno polise. Mane gima ok aneno, but ne gin gi security, but polise gin jok mo opuodhiga. Koro polise ema ne onge. Nyiso ni event machalo kama endi no ningo bed ni iolo polise kar romo, to apani kanyo no giparo. Koro kanyo next time organizers mag event machalo kama mag team Sala and the rest consider police gin joma professional. Watu wadi. No, ingeni wewe. Iluongo police ni watu wadi donge. But generally inere kaka ni ichopo event ni neno from post koso ni bedo invited koso actually nitiere ng'ama ne loso shedege. Iluongo ni Sharp Graphics and Design. Sharp Graphics and Design ema ne loso shedege and ogutegi. To an achiel an brand ambassador mare. An ema timo ni marketing. Koro ne nitiere kuma nadhi to gochona. Koro in biro kaka brand ambassador mar Sharp Graphics and Design. All right. And ini onge gi paro moro ni maybe inyalo yae gi million ine a job mar bedo brand ambassador. An chula. An jogi no go chula. Awinjo ka director na owacho ne karach my director mara ne joma kiae my director mari nge ne kama ma director wacho ne karach wasoe nikech aneno ka jogo osechako biro e gine jatenda chiene mineno mbele migine. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro
Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud weche gi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoromogi, wan kaendi gi one of the comrades mabende wadwane wa involve okonwa ni to generally ang'o motimore. Comrade, no bini udwani winjo maber to koro aneno kuketh. Okay, mokwongo iluonga ni Maxwell Oguma, an aja Kisumo. Koro nwa biro ka ne wayudo invitation, to nwa biro ka wang'eyo ni wadwa winjo patron marwa kaka dhi wuoyo kodwa, to kalure gi program kaka ne gi program, ok waneno kodonjo kaka ne gipange nikech mokwongo gileo, comrades ochopo ka gichopo ka comrades koro kech osechako kayo to lunch comrade odenyo. Comrades odenyo. Koro lunch mane gi promise comrades cha bende. Lunch no mane comrades dwaro. Koro lunch no ema okelo tungni, alafu iyudo ka gichung' to ng'ato chung' to onge point modwa miyo comrades. Koro mane mo okelo tungni. Ng'ato ka chung' ni comrade power. Ng'ato ka chung' ni comrade power. Ni two term to onge gima onyiso comrades. Okay. To according to in, ere kaka ineno ni noningo bed gini noningo bed organized mok kel problem? Okay, gini kaka apare nonego gi organize, mokwongo gima gikoso en crowd control, mano nego gibedgo. Mar ariyo nonego gibed gi politician moro ma kochung' to kawuoyo to jopiny nyalo winje, to mano ne gionge go. Gikawa kawa jok ma gibiro ga bira jok ma giyoda yoda. Magikwanyo moko jakaranda to gibiro go. Na winjo kugo koko sana ni babu. Okay, ingeni wan kaka comrades, koro anadwa wuoyo on behalf of comrades. Jo wan ng'ama watambua en babu. Nikech leadership mar jodongo be waolgo. Jogo chung' to onge gima gikonyowago. To babu nitiere gi future kendo waneno ka babu no e ng'ama nyalo chung' kodwa. Okay. To Sala be utambua? Okay, anto kianto poda tambua babu, ano katambua Sala. Abira mondo a witness. Iwinjo. To ok ni an ng'at Sala, an ng'at babu. Babu tibim. Ipani gimotimore ni dobere ni onyalo duoko mbi mar Sala chien? Sala ok apar ka Sala en politician, en upcoming politician. En ng'ama eka temo, iwinjo. Emomiyo iwinjo ka wacho ni no giwuoth gi politician ma ongere ma kochung' to ka wuoyo to jopiny nyalo winje. To kowuotho kende to ok apar ka jopiny nyalo miye attention nikech most of ji ok ong'eye. Kwatieko ok ikonwa ni ine two term koso one term? An kian Agwero Gen Z, anto ane two term. No, not two term. Aja one term. No. Aja one term. Nikech mokwonga support Babu Owino. Gi Sifuna, gi Winnie Odinga. Iwinjo. Telo makor jodongo cha waolgo. Wan bende vijene matindo gimiwa opportunity mondo walid. Anto aja one term. Okay. Wach ni mogik kwatieko kaka comrade. An wach mogik kaka comrades, gima nyalo kono comrades e tung piny duto. Bambo ni one term. Wambo ni one term. Wachung' gi Babu Owino. Babu e kingpin marwa. An kian Babu e kingpin marwa. Koro jomoko wafuata nyayo. Okay. Erokamano ahinya Nyakoromogi. Ang'eni podwa makore kendo. Haya. Nyakoromogi, wan kaendi gi aspirant. Aspirant mar Kariako Ziwani, kendo pod Prime Minister mar bunge la wananchi, Jivanji. Yes. Kendo sani koro loch tiyo. Koro gimotimre kae kawuono ing'eni wadwa ng'iso serikal niya. Serikal mondo ng'e ni nitie jok moko ma ok nyal konyogi. Ng'ato kaka Kasmuel oserumo e pap. Aneno ka ji otamore kabisa moko ni nodwa wuoyo kacha ji okwede sana. Dhano kwede, ng'ato kaka Kasmuel ang'iso rais pile ni ng'ato kaka Kasmuel oserumo e pap. Seche midwa organize gik machal kamae, weri gi Kasmuel oko. Kaw jok moko manyalo wuoyo gi jopiny manyalo winjo. Gimar ariyo, comrades ok en jok mibiro tiketo ka chakre gokinyi sa achiel nyaka sani comrades odenyo, comrades pok omigi moro, pok ochiemo, iwinjo, ok girito ji nyaka sani
jothum ginene jothum ok bi. Koro comrades kadi ginene nyaka ikel gik moro manyalo entertain comrades mar mondo mi comrades otimre nadi obed ka ni maber. But koro neno jok mokel kacha gin jok ma kata comrades ok nya winjo. Comrades understand language achiel en transaction pesa. Kaw pesa ikete lwet comrade. Tikue comrade. Ok inyal keto comrade ni comrade odenyo poko chiemo onge pesa tikete no riti nyaka godhiambo. Sala next time kaw jok monge pap. Kaw jok monge pap mondo pangni pap. Ikaw kamiti moro mikero ni ema chung ne comrades. Kamiti makwalo nyithindogi. Jogi ok dwano kwal. Mando monu ng'e ni nitie jok mobedo trusted gi youth. Youth so trust jomoko. To kik ukaw ji niya nuketo ni koro nitie jomoko museolo negi pesa jomodong' to denyo kae. Ineno gimotimre? Macheng'e ni stage mag class. Kacha do tore kacha gi ji sala kaka chwecha do donjo iye kacha cha. Koro next time sala ng'e jok miketo ei ginene. Iwinjo? Koro kik ukaw ji ni ng'ato en celeb. Koro ikelonwa celeb kae. Bana comrade ok understand celeb no. Mano celebrity mani mono. Celebrity ne ntiyo bina kae. Koro ing'eni ya. Ng'ama ne ineno kata ng'ama gone koko sana en Omosh. Ne ntiyo bina kae. Ne ntiyo kianga. Joge ma bouncer nego kanyo koro gimos ji. Dhano denyo. Dhano ok winjgi. Bwana ng'iuru ma siasa ma ok comedy. Ma ok en ginene. Ma ok en ginene. Ma siasa. Siasa kubire tung'iyo jomong'e ground. Ukelo jomong'e mako ground. Koro mondo ging'e. Rais ong'e ni chakre sani. Obiro kachacha tipango ne ground malong'o. Matiende ni seche ma welo ni kachacha. Ne nitie ni joma ni kae. Ne gin jomopang. Mose yieng'. Koro iketo dhano denyo. Dhano denyo to koro usungonwa 1 million movement to denyo. Bana we uru denyo moko manono go. Bana necho. Wawuok okacha neno ka polisi odonjo riembo ji kanyo Nyakwaramogi kaka nyalo neno. Dho ni wan jo media apani ok onya yware kodwa ahinya nikech wan jo media we wakwong wane kaka jogo wuok Nyakwaramogi achiel kachiel kaka neno kanyo ni endi ka osedong' papa kene inyalo neno kaka ochalo ena pap Nyakwaramogi and wago erokamano ahinya ne polise mobiro an pod chunya chandore kata ni tadwa wuok oko kanade but ka polisi osebiro makoro golo ji gi kwe an kora mor jothurwa meduru bedo polise. Ing'eni nadiyora e kona matin kanyo nikech naluoro kora Nyakwaramogi nachech mana ni ka jogi odiya comrade odhi odiya kumoro kanyo nikech ing'eni an kamako kamera to ging'eni nosemiya gimoro and wadwa ni wawuog mos tok ji wane kaka chalo. But apani winjo kaka jok moko achiel ariyo adek owacho kanyo no endo. Apani event machalo kama an event is very big and risky at the same time because people have bigger expectations kaka gin. Aneno ka wasani pod ni koni Nyakwaramogi wasani tok tingeka and gichich ni samoro pod ang ginyalo bedo gi event gotieno mondo mi bende wane kaka chalo jatenda. Wasedonjo waneno kaka ka chalo Nyakwaramogi waneno kodong' pap and wanwa biro mielo enda ma kaka an nasekono mamwa ne nitiere comrade motho wadhi iko kare nabiro koni koro akia nadhi timo nang'o. Aya osiepa moro bende osewuok mokono chuore ne nyamene gi otho ne nitie kaka nwapango kode embe kendo koro chuno ni wadok kod ng'ato be nyiso chiege ni ana opanga gotieno kaka neno no koro wawuok mos Nyakwaramogi mondo mi bende wane kaka chalo. Meanwhile wago erokamano ahinya ne jok mono watch nyaka gisane ni endi wanene to timore nade. Pod wan ka med luonga ni Umari Nashu mari chieno jemone mbele chiene mineno mbele mioko odos jasuba ne ni toke ka and dwaer wawinja ne from wasani ni to gin giwacho nang'o. Nitiere wasani mono wan go mopogore ma bende no kel mondo mi omiwa mor dewa gombo winjo ni to gin giwacho nang'o. Koro bed kanyo mondo mi bende wawinja ne ni to wasani to wachang'o kanyo no endo. Wadhi ane kama mondo wang'e kuma wasani nitiere wuotha koda mondo wang'e kuma wasani nitiere kanyo no endo Nyakwaramogi wawinja ne ni to gin giwacho nade kanyo akia ni ne giringo Nyakwaramogi kuma no wasani nitiere gin mono gikwongo ringo
Kai mono kane wasani magwa machalo dos jasuba taneno ka koro giringo kanya Kwaramogi. Meanwhile, we wawuog oko mondo wanene ni chalo nade. Wadhi oko mondo mi bende wawinene ni chalo nade kanyo nya Kwaramogi. Ja kamera utha mos aneno ka polise ni kanyiso ni it is secured, ok apar ni dhi kethore lwedo. Lakini ibed gi wuoche ng'wech ma ka ng'wech wuok tinyalo ringo matek. Inyalo neno kaka odong' pap kanyo. And apani securities ma ka otiyo sana nikech de dhaw wuok. Ka mono dhaw nitiere, ineno kaka kombe go tur. Apani ni diyo gi. Ineno kaka gichalo no endo nya Kwaramogi. Tang'ne gi kombe. Kombe ingeni stage ne en glass. And koro kako timore no nyiso ni no pek sana kaka neno no. Otherwise, mkubwa vipi, uko salama? Podi neno kaka en pub. Ja kamera dwa ni tang' ne getanga ka en pub. Bwana to aneno ka nyaka jogi ne ywak, nyaka jogi ne ywak. Igolo ji oko nya Kwaramogi kaka neno ka niendi. And oko ka opong' sana. Maka kamera mondo mi bende gine kaka chal. Kuna ngine juu. Nasikia kuna watu juu, kuna ngine juu. Hapo juu ingia. Sasa. Aya, kel kamera oko, kel kamera ka. Kel kamera tang' kaka oko kacha chalo. Inyalo neno kaka chalo nya Kwaramogi gini okethore. Menya kacha. Nya Kwaramogi kama kako chalo ji nene kama chalo nyoyo to kata kamano gibedo disappointed. Gibedo kamera gi safe no. Nya Kwaramogi iwang'o lewni, aneno ka gichoko law ka giwang'o ma serious. And meny kocha. Aya, wadhi kama indi nya Kwaramogi wuok mos achiel mondo mi bende ine kaka chalo. Adwa wan joma korge letwo nikech ang'wa nyalo puka wadonje me olal watim wuok ka chieng' pod rieny. Aneno ka dhano ni jomang'o Ja kamera. Kamera in kanya yawa. Koso ude. Ja kamera. Yawa.
An but tent ka comrade wuoyo yawa to dongna wuoyo iti ukiwinja kwan dongna wuoyo microphone aya bi wagi gine bi e bath gine ikete LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.